Mgojang kochakre saa 3 mar otieno ma piny orugodo kawuono, jopiny ochako donjo e lap tuke mar Raila Odinga Stadium mantiere Homa Bay ne nyasi mar Madaraka. Nyasino mar higni 62 mar Madaraka wang'ni noyo oganda mathoth ma oketo bila gi tich matek mar temo jiwo arita. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, siso kod riyo mar jopiny kod jotelo chopo e nyasino nonenre ayanga kokalo e tim kod weche maggi. Nyasi mar Madaraka Day ma higani mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay ne oywayo jopiny mathoth mane ohingo kwan oganda mowinjore bed ni lap tukeno ting'o ka jopiny ma osebedo ka rito gi liyo nyasino ne oyuoro kar rombgi kendo pong'o lap tukeno du ka miche gi miche mag jopiny to ne odinegi oko bang' ka lap tukeno ne osepong' ei otieno. Alap tukeno ne onego yaw ne jopiny sa 9 mar kogwen, kata kamano kaluwore kod ng'eny mar jopiny mane oluore ma okete diere chakre sa 11 mar odhiambo ne ochuno mondo oyawe ne jopiny sa 3:30 mar otieno kendo thuolo ma ok tin ne sa 1 kombe ne opong' do gino mane ochuno jo arita kwe mondo koro ne lor ne joma ne odong' oko. Nadonjo ka gokinyi sa 3 okinyi nyaka sani akwamo nyaka sani achopo sani koro sani en sa 9:30 ayudo ni pap osepong' ok anyal donjo. Kar sa 9 mar kogwen jopiny mathoth mane odinegi oko ne temo lombo obila mondo oyawnegi gidonji to mano ne ok onyalore kaluwore ni alap tukeno ne osepong' gi jopiny mathoth mane omondo e alap tukeno mondo one nyasi ma kamano mane obagi e kaunti ni kuom thuolo mokwongo. E alap tuke ni thoth jopiny ne onindo obedo ka moko to ayula wang' ne otero ma ok gidewo pong' ma lap tuke ni ne opong'go ka jopiny mane oriere modonjo e lap tuke ni to lero midhiero mane giromogo. Nyaka ne wanyoro sa 1 mane wabile gimoro nyaka sani magi gik ma wan go emwabilo ka matin tin nyaka sechegi. Jopiny mane oyuoro e nyasi ma kamano wacho ni ne ochunogi mar nindo e lap tukeno kaluwore ni en nyasi mokwongo mitimo e kaunti ni ka moko bende nowuok e counties mamoko ka giwuotho gi tiendgi nyaka gichop e kaunti ni. An nadonjo kaendi sa 4 to ne adonjo e alap kaendi sa 5. Koro osebedo odiochieng' marabora to kata kamano nyaka ne wachung' gi kaunti wa nikech en tielo mokwongo kabisa ma kaunti wa mar Homa Bay oyudo thuolo mar bago nyasi mag Madaraka. Agwero kamano mheshimiwa marwa kuom biro e Homa Bay County kuom Madaraka ma kawuono mokwongo e Homa Bay County. Awuok e dala mar Ndhiwa ka nadonjo e nyoro saa 4 otieno. Anza hii safari ya kuja kushikana na wananchi wenzangu hapa Homa Bay tarehe 21. Nimetembea siku 11 ndio nikafika hapa Homa Bay jana saa 12 na dakika 45 jioni. E kinde nyasino mar Madaraka Day ma higani, jopiny ne ok oneno giyudo thuolo mar neno achiel kachiel kaka ibago nyasino kaachiel kod bende luwo twak mar jatend piny Kenya William Ruto. Wayudo ka program olos maber kabisa. Moro moro is well organized. Kendo waneno gik ma pok waneno are Homa Bay, are chakruok piny nyaka sani. Kawuono waneno ker marwa, gik ma wabudhone ochopo Homa Bay kae. Kendo wamor sana, wanya neno ka ndeke ringo malo, gik ma timore Homa Bay ka malich, kendo wawacho ni erokamano ker kuom biro. Nyabiro ka sa 9 odiochieng', wawacho niya, wan kaka joluo, wamor gi gik matimore ma Ruto timo ni walo Nyanza, wamor gi Ruto. Koro an to gimomora e nyasi ni ma kawuono ni kaluwore gi kaka jatelo nochung' mowacho ni odhi ndiko jopuonj higa mabiro 100,000 kaka wan jopuonj mano e sekta ma wagombo ni wayude ji kesa ni jopuonj budho ahinya kapok oyudo tich. Ka moko kuom jotelo bende ne opako nyasino mane gikoni omiyo jopiny e kaunti ni thuolo mar neno gigo mapok ne gineno e kinde mibago nyasi mag piny owacho. Kokel gima koro nowuotho kuond mopogore opogore miyo nyaka joma pok nonyono piny maka aromo gi ji mang'eny nyaka MPs moko manyisa ni nyaka ne nyuolgi pok ne gichopo ka. Koro ma okelo national unity but ochako kelo dongruok. Blue economy wadwa benefit ye kabisa nikech beaches magwa iloso ka ae to kata mana fishing nets and what not. Fishing style marwa biro change. Security marwa bende in the lake oyie ni odwa mondo okaw steps. Jopiny e kaunti ma Homa Bay osebedo karito kod liyo nyasi mar Madaraka Day mar 62 ma kawuono to orumo ayanga e alap tuke mar Raila Odinga. Kata doko ni alap tuke niendi noger mating'o ji 12,000 to oganda makwar mathoth mokalo manowuok e tung' Kenya mangima ne omolo ka kendo thothgi ne onindo e alap tuke niendi ka girito winjo achiel kachiel gigo eko ma jatend piny Kenya William Ruto ne nigo e kinde nyasi mar Madaraka Day ma higani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.